Pisa mag obila ma Naivasha timo nonro wi nek ma jariemb taksi moro mayangore ni onegi kaeto ringre oyud kowiti e kaunti ma Machakos. Kaluwore gi okwach kich ma Machakos, ringre jalo moseyangi kaka Samuel Mwangi Njoroge ne oyudi e bungu moro e gwenge ma Kalama e apaya mawuok Katumani kadhi Mombasa tarik 5 ma dweni. Okwach kich kokadho kuom apisa mare e kaunti ma Machakos, Benedict Kigen, oyango ni jariemb nyamburko no ma en noseter ringre e kar kano ringre ma Machakos Level 5 ne oyudi ka dhonde ni e wiye kod kuonde mamoko. Olero ni jaod jariembo no nogolo ripot ni wuon pargi noyudo simo mane luonge tero jatuo moro ka thieth, kama bang'e no to ne ok oduogo, gino mane ochuno mondo oter wach e tesend obila ma Naivasha tok rem yude. Na hiyo ni kazi yetu. Tukipata mtu mwili hatujui hata ikiwa kwa maji, we normally take fingerprints. Alafu fingerprints inatuonyesha because an adult person lazima ameregister, lazima awe na kitambulisho. Unless kama sio citizen of Kenya. But he must have an identification. So ilitusaidia tukaenda mpaka kwa registrar of persons, tukatoa file yake, tukapata hata tukachua we knew hata mpaka kwao ndio tukapata hii details ya bibi yake. So ni kazi mzuri. No, there was no document at all. It is only the body we found. Minus everything. Nunguo tu alikuwa naye lakini hana karatasi yote. Hata simu hakuna. Hakuna. That is why ilichukua vidole. Lakini nguo zote alikuwa nazo. Nguo zote alikuwa nazo. Riwruok mar laktache motisi ni